Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Mana kamane do janendo mar Color TV mana kaka na singo ni chakre sa chiele nyaka bang yudo kanyido weche manyien e yo nendo mar dembe kidinyo nogo mar ngiendo weche sa deka ne obedo kod chendo nendo mar orindi mar siasa ma ndi chendo mabiro ni chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen sa deka gi nus kata bang weche manyien ma sa deka ma ong'iyo chendo weche gi mag siasa mopogore madhi nyime pacho kaende ka achiel kod gwenge makaluo kana singo nendo chieng' nendo makawuono wabedo kaende kod youth leader manendo Dave Owando mabende wadwa ng'iyo goda nena kaka yamb siasa osebedo ka kudho e juma ni endi ka achiel kod gi kinde ni endi ka bende liet mar siasa medo idho malo karwa kini machiegni ka obedo kode ka weche gi kinyalo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manindo Color TV live e Facebook kata bende TV mari ka nitiere dala kanyo ka achiel bende kod YouTube Color TV Kenya ka achiel kod mbui gi mamoko bende nyalo chwalo ote mari ka achiel kod penjo kanyakla bende kod medo ka okale namba nendo mar simu manindo 0782 abich ariyo abiriyo adek achiel manindo mabende abiro somo ni kaende achiel kachiel ka arwaki mondo mi wachagi kinde niendi nyaka chopa e giko mare nyinga Joash Odhiambo Mitula kaka othulnindi makende marwa kod Dave Owando achiel kachiel. Dave Owando imore aneno ka waloso sa kendo mar mondo mi wachikwarom ka wang'ianeno weche gi mag siasa inyalo nyiso janeno makoka neni mokwongo ni Dave Owando wuod kanye to en youth leader nade kamano endo mondo jawuoyi janeno ng'e anena ni to Dave Owando en ng'awa. Mokwongo adwa ni agone erokamano kuom kaka nyinga en Dave Owango. Owango. An ajanyaka Jaramogi. But adak Kisumu town ka. An atiyo office Professor Tom Ojienda, Senator ma Kisumu County. Kaka jatend rowere. Youth leader no. To be watiyo kod initiative moro. Iluongo ni Kenya Youth Transition Initiative. Kanyo be an volunteer kanyo. En program mabedo supported kod Dr. Raymond Omolo. Koro wadhi go mbaka gik ma watimo kuondego. An student bende. Yes, Maseno University ka be amedora kanyo. Koro watimo gik mang'eny e town ka. Kendo ang'e ni mbaka ni dhi bet mbaka maber ahinya. Erokamano ahinya Dave. Ka wachako kaendi thuolo mag rowere telo. Thuolo mag rowere telo ineno nade magiko nyalo bedo duond buche siasa ka achiel kod gwenge gi chenro kata riwruoge gi mamoko. Bineno ka nitie thuolo nendo mochiw ne rowere mar mondo mi oyud telo e yo nendo makare ka koro in jatend rowere. Inyalo neno ang'o ni to bende thuolo sa osechopo mar mondo mi rowere omi thuolo gi mag telo kata gikawo. Ginyalo kawo but thuolo onge ng'ama osetamo rowere madonjo e telo. Shida en ni ng'enyne ok wadwa winjore kaka joma tindo. Ng'enyne walaro gigi. To gigi onego bed ni walaro nikech nitiere moko mar designated ne vijana. Koro wachni nitiere mago eko moket kata tamalo moro moket ne rowere manindo margi. To bende nitie moko ma bende nyaka many. Bende joma dongo momako lemo weko oikore mar mondo mi koro gine ni rowere bende oyudo thuolo mar mondo mi gibed e telo. Adhi tiyo gi nitiere video moro nyaneno e Facebook ka jomoko wacho ni gin youth leaders mag ODM. To kang'iyogi to gin joma nigi luar e wigi. Kang'iyo kata profile mag gi tayudo ka ng'ato ja 54 years, moro ja 60, moro ja 48. Nitiere nyako moro matin iluongo ni Alionye. En be en Gen Z en kanyo endo omokwogere ni an be adwa nawuo nikech uluongo gini ni youth event. Koro kanya neno video cha luga paro ni kara moko to idhi kaw gi thuon. Yedi mari judi joma dongo koro gitamore mar mondo giwe thuolo nindo mar rowere.
ma dikele duond busiasa mar ODM sani kineno duond busiasa mar ODM chalo ka gimo barore in kaka rawera inyalo neno ang'o matimore gi kinde ni ende duond busiasa nindo mar ODM. ODM ano kane ko barore aneno mana jok moko motamre wito gi joluo kumoro achiel mondo wa pursue interest mar jaluo. Okineka nitiere baro moro duond busiasa nendo. Na jok ma ok dwa ni kisungo chinde they don't want to be led. Ok gidwa ni tel negi. Nikech giparo ni samoro ng'ama ncho oketo wiwa kumoro achiel sani koro senendo. Yeni sandi king'iyo duond mutiere riwruok no endo mabende wuotho kendo otelnegi kod Laktar Oburu Oginga manindo ma giwacho ni gilinda ground. Yes. Nitiere kweth machielo mabende wacho ni gilinda wananchi. To king'iyo ODM nitie demokrasi e duond busiasa nendo dino endo for demokrasi ana king'iyo UDA bende nitiere kanye endo demokrasi. Dong nitiere thuolo ma ng'ato nyalo tiyo gi ng'ato nigi ratiro mar wacho ni anto yo maluwo nindi kata mudwa ni waluw nindi okane ka ober ng'ato nyalo bedo gi paro mopogore bende nitiere rwako paro go iko duto kanyakla. Nitiere rwako paro but chama ka chama e piny mangima kidhi Republicans US kuchacha kidhi kata Labour Party ma England kidhi kata Communist Party ma China chama ka chama ni kod principles mage. Chama ka chama nitiere gi yo mag giamua kaka chama ni mondo gilu. Emomiyo kitemo the against gima chama osawacho to in ng'ama koro nego beni manyo kori moro minyalo dhi beti. Dicha to ket kacha cha mondo yieni ni mondo inyalo golo pachi. But chama be nigi system ne ma ino beni timoga igolo godo pachi. Mar jowa makoro en ni parche no dhi mana gole radio, pachi odhi mana gole rari. Jogi kidongi no office achiel. Kecho office party leader nika, office secretary nika, office CEO mar chama nika, dongo yiene gine wana. Ka nitiere problem moro, to ok diringe media monde. Nego beni manyo jatelo ni anto mato kaero matahero. Nikech ODM as a party osebet ka winjo ideas mag jogi divergent mowuok from left, right and center. To gibeta beta piny to giwinjore. Nikech an naneno ni gimo nego bed ni ji dhaw ni matek ahinya en interest mar japiny e gini te. Dongini koro nitie jotelo mawacho ni gisetemo ka gigo dwaro mar mondo mi gigol pachgi to kosebedi kimiyo gi thuolo. Kineno chakre ne Raila Odinga wit ngimane kata ka ne pogo wit ngimane nitie jotelo mosechunga ni gento gin jotuta maonge gimoro amora ma gidwa mondo timo gichak giwinji. Jomoko bende wacho ni wakwongo wang'iyane ni to weche chalo nade mondi kapok wadhi. Katiyo kod ranyisi Governor County neno Masiaya okil James Bobagra Orengo nochiwo ranyisi ni e higa 2007 e kinde mane gibet kod coalition government kata piny owacho mar Barwa ne gikalo kaka od bura ni Kibaki ne ok nyal riembo Raila nyaka chop ang'owa kinde no endo rum. Koro giwacho ni maendi bende ma nyaka wabed godo sani bineno ka samoro jo ODM kidek dhi kaito bang'e weche nyalo dhi kethore mbele kanyindo. Koso winjo bed ni gitimo atima kaka notim higa 2007 chande. Magi beta sure ni ma kom niendi wan mo wadhi beda kama nyaka kinde no endo rum. Gimaras gi jotelo motelne gi Orengo gini en ni gin gigo mbaka mar positions. But jaluo gi sani nikech nitie kaka wan chien kaka community wan de waero ni gigonwa mbaka mar development, gigonwa mbaka ma wago gire mondo molocha, gigonwa mbak ndara, gidhi e tebocha to gigonwa wach stadium, gigonwa wach kembe, gigonwa mbaka manyalo konyo jaluo. Nikech nyocha waneno gima jotimre no Kuyu ka incho migi deputy president mokwongo mancho golcha Rigathi Gachagua en ng'ama nogolo ka gweno gigi nyalo riembi gigi nyalo dok. But ka wadhi tebo kacha magisen MOU kaka koro kwacha wa 10 point agenda cha kage ko bedo implemented kono ni koro ba wanyalo loso siep ma long term. Nikech long term mar sasa en after every 5 years. Ka jigi nyalo bet piny mang'eni interest nikech Orengo kende Orengo ko nigi problem Siaya kata chama wake kada ni anogo sesa nango ne obeno bet piny oneno kaka ni 9 to 10 billion mimi every year cha otimo goda. Siaya no ni chien malich. En be akigi ng'ene ne siasa ni koro Orengo en ketengela in kure.
Josiaya ka ywak ni yawa onego bed ni gero negi ndara. Dingini kiwacho kanyendo weche mag telo ni positions kata lemo go eko magidwaro. ODM winjo kawacho ni gidwa dhi ng'iang'o. Kiwinjo jotelo go eko mag Linda Ground giwacho ni wadwa ni wadhi ng'iang'o midhi miwa e ang'o kwadwa bedo. Niwinjo ka rowere moko mabende wuok e kaunti ma Siaya gi Homa Bay gi Kisumu nowacho ni gidwaro mar mondo piny owacho no poge dier 50-50 ni ka joko okawo jo UDA okawo 50 ODM bende omi 50. To maendi shares mabende nomiyo nogol Rigathi Gachagua. Koro maendi dong pod wadok mana kach chande kuma Rigathi Gachagua nitie wacho ni wan to temiyo wang'o. Kako bende owacho ni oganda mawuok Masawa imiyo gi ang'o. Jaluo osebet e ndara ka fight ne gimiluongo ni equality gi equitable distribution of resources. Ino ni mwandu go tegi keno pog maromre ne. Kendo tinga unyalego nye ung'e ni wan gi Kenya. En nok ong'eyo ni wan kod Turkana kata wan kod Kisumu. En ong'eyo chunye mai ni wan kod Kenya. Omiyo kadaka ni dhi e ina sako mara Amolo Tinga. Yudo ka wakinde en Okuyu. Yudo kusiepne moro en Mtaita. Yudo ka en gi Waswahili kachacha. Tinga unyalego kanye fight ne gi devolution. Nong'e maber ni wabiro bedo gi 47 counties. To 47 counties gi nitie kaka nolos gi ma community kaka community doka kaka koro Kisumu ka wana okuche lakini jaluo mang'eny. Gini no mondo kony nyaka janyakach man nyakacha. Gini no mondo kony nyaka jamuruni man Isamba kuchocha. To kata sani we have seen nitiere counties kaka koro Turkana county nyaka Mandera nyaka kure. Inyalo gerne gi osiptende giwuon gi county governments gi. Koro ok no fight ne gigi te mondo Kenya obed kama mondo wane ma o benefit kendwa. Koro sandi kiwacho ni governors nyalo tiyo. Kera nyalo chwalo ne jopiny chenro mag dongruok e kor gwenge. Governors wa makaluo sani gina 13 nyaka ne devolution kata chik ketie tim. Bi neno ka jotendwa makaluo osetiyo maber ma wanyalo wacho ni waneno loch gwenge kata devolution ne Raila okelo machiegni gi japiny. Kwang'iyo counties mamoko ineno gik matimore. Mekwa gi governors 4 mantiere gwenge ki makaluo. Wan kod James Orengo Siaya, Ngire Peter Anyang' Nyong'o Kisumu, Laktar Ochilo Ayacko Migori kaachiel kod Gladys Wanga Homa Bay. Jotelo gi binno ka jaluo wacho ni owinjo ka dongruok osechopone. Jotelo gi to osehinyowa kadwar yamo. Kendo governance wage osehinyowa kabisa. King in terms of development kata ki compare sani Kisumu gi Murang'a. Tineno ka gimonego bed ni wadhi kata timo benchmarking. Pangiano ka nyaka governor ma Kisumu Musa bete telo from igni ncho dhi timo benchmarking. Kairungu Kang'ata. Yet machimo en monego bed ni kade ber obiro time ira Anyang' Nyong'o ka. Oro development waseneno ka osedhi kuma entie obiro mos. Kuonde moko to pok wanene chutho. Kaka koro for example koro Siaya gin pod gen gi shida maduong'. Ang'o makelo mamiyo dongruok chop ne oganda luo? Higni 13 wasebiro kwayiero jotelo moko osetiyo 2 terms gire moko mabende nogol kendo gidwa chak giduogo. Ang'o mamiyo jotendwa gi ok chwanwa dongruok? Jotendwa ok chwanwa dongruok nikech nitiere kaka koro governor en onego bed ni obed implementer mar projects. But nitiere ng'ama onego bed ni timo ne oversight. Mogo ek MCAs. MCAs ka wakeni ne giwe tije gi wakeni giluoro governors gi wakia gima timore kod gima malong'o. But overall view mar jaluo gi devolution en ni pok waneno ber ne ahinya. Emomiyo jotelo anang'o gi jotelo koro sani magombo kao kom mar governorship. Nikech nyaka obed ng'eni diere cha Amolo ka nchi semi ticket to koro ini dhi adhi. But koro ndalo mani chiwo tiko chane ne mondo japiny yiero jatelo modwaro manyalo tiyone. No mondo japiny yiero jatelo manyalo tiyone. No mondo japiny yiero jatelo mobiro kod agenda maber manyalo konye. No mondo japiny yiero jotelo mano ng'e ni japiny ni kod rights mage. Japiny nigi mahitaji mage madwaro. Japiny jachul osuru onego bed ni oyudo services machal kama. Nitiere ywaruok mabende osebedo e kind kiwinjo senate ing'e ni king'iyo od buch senate gin mowinjo ne ging'e ni omenda mobende ichwalo ni counties omenda gi kitiyo nang'o ka giluongo governors gipenjo gi kaka weche dhi. Kaluwo kaendi wach moro siwuok ni ka senator dwa mano mondo mi ong'e kaka pesa tiyo tidonjo weche gi kuma gi siasa ni odwaro kom no endo kata ok owinjre gi ang'owa ok owinjre gi governor. Maendi en ere kaka inyalo tieke? Senator osetemo
to nayudo ni kara wach moro ni luongo governor senate ni en sira ma governors ni godo everywhere. Jaino ka governor motara Kanithi otemo ni ene third floor tirite ninth floor kidhi manye to yudo korengo yudo korengo onge. Koro mano osebet shida. But again wan kaka jok mayiero jotelo gi nyaka wa make sure ni kata senators wayiero jotelo manyalo tiyo. Kik wayier ng'at ma kosedhi senate en koro lokore en ogo mana siasa. Governors wagito nego luongi kendo nego luongi kabisa. Nini luoro nitiere kineno gava MCS kaka inyalo wacho ni giseweyo tijgi. Gin joge koma sani wacho ni kok inyal luori gi governor to komino endo bende ok inyal timo ang'o. Samoro ok inyal dok e yiero nendo mabiro. Ka indi japiny ang'o mowinjo bed ni japiny timo mar neno ni ka gichung' gi jatelo ma osebedo ka neno ni chenro mag dongruok ochopo to gibet abeta kode nyaka giko. Wach kaka koro kaka MCS ng'eni tijgi en oversight legislation and representation. But ng'enygi sama gi campaign cha to gin gi promise osiptal, gi promise ndara, gi promise igede to gigi dok ginyal timo. Gima en tij governor. En tije no onego dhi oversight ngawa governor. Koro sama gisedonjo telo cha mofwenyo ni nose promise kata watigi example koro kaka MCA kata Mare Lewis Ward kata market milimani ka. Kono donjo to wacho ni en odhi timo. Odhi ng'iyo weche nikech wang'e functions mag county government. En weche pi, en weche ndara, weche ECD, weche thieth. Gigi kodhi owacho gi no bro timo gi to en onge power mar timo gi. Nikech onego bed ni joma onego bed ni execution and the executive mobedo led gi governor. Koro chuno gini nyaka gibede bada ni gin gilure gi governor ka ni mondo governor dipoko to project ang'o e ward ne nikech odhi dong'. Koro ng'eny gi ok nyal oversight governor nikech governor ng'ini nyaka bi kodhi okunyo bohol kanyo to wacho ni en motimo en momo bohol. To mabedi pani debed lai kata strategy ma governors tiyogo mar mondo mi ne ni gikawo MCS gikete tiendgi nikech sama koro kiwacho gimoro kuom governor to gima ne iwacho cha ok odhi timoni. Debedi ma koro en gino endo ma gitiyogo mar mondo mi koro MCS oluwogi mar mondo mi dongruoge moko matindo tindo ginyalo chwalo negi to be en gima kare. Ok en gima kare nikech deber ka jatelo timo role ne mondo japiny nyaka ochak elewa jotelo ma wamiyo gi. Nyaka ing'e niya MCA mamiyo ni odhi tiyo na tich mane mondo kik akete gi pogo wa pesa kama lich mondo kodhi kucho to koro bed ni olamo mana governor to konyal konyowa. Mane gima hinyo jo. Kijisetiyo gi 8 million kata 5 million e campaign pesa yini dhi duoko nade? Nyakimanye kaka inyalo kuongi duoke mondiko ka. Nyakimanye koro the only way media manye godo county government en niya koro iketo 20 million per year e ward ni for development. To yana gima koro ine manyaki wugi executive mondo bed ni ine gigo ine michaki loso itimo kata through your friends. Mar mondo mi yud kickbacks. Mondo yud kickbacks mondo samoro moko be time ne kaka osiepegi to gimiyo tenders go eko. Koro ene moketo pesa kacha cha to gigo tiduogo kuome. Tuma igeni koro en gino endo mathiro chenro mag dongruok matiende ni accountability kata neno ni pesa go eko tiyo endo makare ok dhi nyime kendo mibadhi koro chalo ka gima ng'eny e loch gwenge kaendi. Mibadhi to ng'eny. En mana ni gima ero wacho about devolution en ni en project manyien. Osebudho higni 13 but onyien niya en gima is still subject to discussion. Matiende ni jotelo ma wuok ne dwa dhi gin be ok giromo gidhi mana pimo ke. Yes, nikech ng'eny ne jotelo manoduogo bet governors gi senators previously ng'eny gi ne gin MPs. Ng'eny gi if not all ne gin MPs. Mini kano ringo kacha ni ok onyal bet a good MP to chako dhi ringo dhi bet senator. We remember ng'ato kaka Mheshimiwa James Orengo. No en mjumbe ma ogenya. Ka gicho duogo biro mokoro lok katiba manyien to ringo dhi bet senator. Ko gido ka kuchichanwe kata siling achiel mar yudo jo mana salary kende koro no odogo bet governor. We were well ng'ama mosebet since 1979. Mane yudo bende gi governor Ngire Peter Anyang' Nyong'o kata jaod bura kamano endo. Anyang' bende en mjumbe maseme gima do tim malich onge skul moro manogero high school moro nini ochako Professor Peter Anyang' Nyong'o. Kotieko to en ochako dhi ringo dhi ninde senate. Kotieko senate to duogo chako obiro governor ka. Otieko higni 10
gimotimo malich malong project mo ndike ni county government of Kisumu dikwana kwana samora 4-5. Mano kele gimiluongo ni recycling of leaders. Tiende ni oganda lu osebedo ka jotelo mane nitie kinde machon wachako wadwoko gi kata obedo ni nok gitiyo chien kata chande. Maendi en ang'o minyalo nyiso oganda lu gi e kinde ninde kaluwore kod jotelo? Oganda lu nyaka chiew to nyaka gichak winjo project agenda ma jatelo biro godo. An ng'enyne kawuotho gi Professor Tom Ojienda to winjo gimonyiso japiny. Onyiso gi ni an kaka professor nchumia senate role, an asewuoyo no gol Hansard report kaka ji wuoyo assembly. Professor ingo jotelo ma Nyanza gite to ento koro ko bere senate gini adek. Speeches mo segolo assembly ngin 368. Magio kipimo koda senators kata jotelo go iko mamoko. No gol mar MPs gi mag senators dichiel. Nitiere gimoro ma bende wachore ni Kombo County ma governor gi senator ok chal ka gima winjore. Ni mane county manyalo bedo ka gima dongore. Dong nikech governor oluor, nyako tiyo oluor ni bro luonge senate kuja to senator no ko defend. Ok chal moro ma Nairobi ma sama kulung Sakaja to Sifuna rengo cha. Koro akene Sakaja tia kene Sakaja chule ga chon mondo. Koro matieni koro winjo be ni wayiero jotelo ka wang'iyo duond buche gi koma siasa. Kik wayier jatelo ma senator gi governor ma bende winjore ahinya. Ok ochuno nyaka ikos winjore kata ok chunya gi winjore. Ako kaluwore koda weche gi mag siasa ka achiel koda chenro mag dongruok. Gima onego watim as a community gi kisani ni nyaka wami jatelo man kod agenda. Wadok mana agenda cha. Kik wami senator ni no osiep governor. Nikech ng'enyne be jogi kaka koro wabro bet kata gi aspirant kaka koro Professor Tom Ojienda dhi chung governor. Yudo ka ntiere ng'at ma dhi chung senator. Samoro gine momigi ticket to gin osiepe. Dong be gibro tiyo. Gini nyalo mana tiyo ka gidok gi paro ni japiny nomiyo gi kura mondo gidhi giti. But ka gidhi gi yomo osiepe tich to ok gidhi konyo japiny. Erokamano. Sani nitiere winjruok midwaro mar mondo mi obed e kind ODM ka achiel koda UDA motelo ne yiero ma higa manyien ma koro sani ka jomoko dhire jomoko bende ok dwa dhire. Gini endi neno ka onyalo bedo gima ber koso en gino manyalo kelo achiedh nade mbele kanyo. An aneno ni gini dhi bedo gima ber kabisa. Odhi bedo gima ber kabisa nikech waloso osiep gi Ruto chakre Amole Mountain Rokuro 2024 dwe mar 6 ka. Wadhi mawabet osiep ma koro Ruto en president kocha Amole bende telo nwa kae kaembe okonye 1 2 3. Wasaneno achiel ariyo adek ma Ruto timo nwa ka. Wan ne ok wagone Ruto kura. Ok wadwar yamo. Wan ka ne wagone Raila Amolo Odinga kura gi jalupne manonego be mane dhi bedo Leoni Matakaroa. Ruto nogone kura gi joma nogone gi kura. Ne en gosiepe ne joma nohero sera ne ma koro nolandi ne presidents. Sani Ruto nodonje telo. To kidhi Homa Bay ka yudo ka projects mang'eny mag sirkal ng'eny kacha cha. Projects ng'eny kacha nikech jatelo mane ng'at Ruto mane Ruto miyo lemo maduong' mar interior PS Dr. Raymond Omolo noringo kabisa moringo gi projects mang'eny gi nitimo tirkany tero Homa Bay Lam oger Homa Bay nitiere ESP markets nitie Homa Bay kanyo wendo nitiere stadium Ruto notieko negi. Koro jo Homa Bay as a county neno ber mar sirkal kata kana gigone kura. Sani Migori nomigi 2 billion worth of roads. Deche ka idhi ger stadium bigero negi manyien ESP markets boger negi kacha cha. There are a lot of projects moket kacha cha gi government magi timore bila coach Ruto nok gigone Ruto kura. Kibiro Kisumu ka stadium migero kamo stadium manyien nitiere ndara mawuok Mamboleo kadhi Kibos. Mamboleo okadho nitie mar Kibos kadhi Rabur. Then nitiere mar Kipsitet Muhoroni Miwani Mamboleo road nitiere paseti sani kumochope. Nitiere ndara moro mawuok Awase kochomo Katito macha idhi ger. Gigi tek wachako kwano gite ni Ruto chako otimonwa gi before wagone kura. I believe ni ka wadhi wago kura mar nyanyien onego wagone kura mondo wachak wang'eni projects mag minyalo timo kendo. To mai paro ni miyo governors bende makalu kuro gi kinde ni ok ti kaluwore ni chenro ma kineno chenro gi mag dongruok ma piny owacho mamalo chwalo. Dwa thothi moloyo mek governors. Kamana debe ni mai momiyo kuro thoth governors neno ni wadhi adhiya ka mondo tim ang'o ogeng'nwa wich kuod chad. No dong ing'e ni ya
devolution en gima ber. I believe en gima ber mno ni konyo piny. But nitie roles mag national government. Nikech pesa mang'eny dong' malo. Nitie roles mag governors, county government. Then nitie roles mag mijumbe, nikech en be miye pesa moro ka. Nitie nyaka roles mag women rep. Nitie pesa mimiyogi ka. Jowewa gi te nyaka wang'e ni gitimo nwang'o, madwa duogo nyaka wapenj ni timo ang'o, madwa donjo manyien nyaka wapenj ni dhi timo nwang'o. Mondo wabed ni Ruto timo meke ka, kaka 34 roads mose gazet ni idhi ger ka, maka nyaka ger. But nitiere ndichi ma specifically gin mag county government. County government nyaka losgi. Mek Makura bro gero, Makera bro gero, gi Makenha bro gero ka. Maka gera gera. But nyaka uduogo wapenj county ni yawa. Koro kaka koro Kisumu ka. National government nose gazet osiptano maduong' ma waluongo ni Russia. En odhi malo, Jaramogi. Koro sani wadong' mana gi mano ma Kisumu County Hospital ni. En ikonye nade. Kech Anyang'we noseyawo towns ma Kisumu County opong' gi towns. Wan gi Ahero town, wan gi Muhoroni town, wan gi towns, nitiere gik ma towns nyaka bed godo. Sirkal madhi donjo manyien be nigi plan on how to modernize these towns. Koro mano endo bende nyaka ging'i. Kanyo kwang'iyo wechege mag ODM koseriwore koda UDA, kagiwacho ni gidhi loso gimoro maber. Sani gimoro wuok ka ni zoning. Zoning ni kinene pogruok e kinde gi ting'o bat. Ng'eni tin kabisa. Ma endi pudi neno ka dhi maduoko wako chichende yiero jotelo moko ma ne ok nyal tiyonwa. Kata jotelo gi kuma japiny ok dwa. Nikech iwacho ni kuma ODM nitiere kod mbi, jo UDA timo ang'o? Siro ng'ato. Seche go bende kuonde ma UDA nitiere kod mbi, ODM siro ng'ato. Ma endi dong' podhi duoko mane wechegi kumag neno no ting' bat kata ne jogo kuma wuok e county ma Bomet, jo ODM. Giwacho ni mano endo ok en gima kare nikech dhi mondo japiny yiero jatelo modwaro. Ma endi in kaka rawera nikech kaka ing'eyo dhi ng'eni to mbi ni chalo nade. Bende rowere dhi yudo thuolo kaendi. To ma endi dong' pod duokowa mana e wach nendo mar ting'o bat. Wach zoning, anda ok anyal support zoning. Nikech nyaka wabed, nyaka wabed ni wanyalo yiero jotelo ma nyalo konyo japiny, manyalo keto interest mar japiny mbele. Zoning osehinyowa ka. Kendo iyudo ni kosemi ng'ato ticket, to en koro dhi adhiya nyamonge kamano. Wan waneno kata areas ma UDA nochungo ji, ma UDA gi partners magi manen ANC gi Ford Kenya. Kitimo zoning. The best candidate no dhi kacha mo win. Iwinjo. En mana ni nyaka uwinjru. Zoning en mana ni time ga. Onego bed ni time mana kuma waneno ni wadhi pogo kuchwa ni to ng'acha de kawo. Bari koro kaka wang'e maber ni ja DCP onge gima de yud ka. Kata ogo kathira kata otim nade kata obi gi pesa manade. Ka ok de mi ng'at ga chagwa kura. Ka ibro mana mi ng'ato buru kura kata imiyo ng'ato Ruto kura. Matini koro waja piny oyier kanyendo jatelo. Giweja piny oyier jotelo nikech the only thing manyalo miyo tim zoning ka eni ODM nyaka tim free, fair and credible nominations. Kose mi jatelo mowin nominations sakura nikech kitimo zoning no ng'eni in ng'ama winyo president udhi miyo kura no. Kisamoro imiyo ng'ama unpopular candidate. Notimre kata ka iyudo ka nomiya Anyang' Nyong'o ticket. Leno ko oganda luo machiegni 700,000. Wacho ni okoluto ombulu e yiero ma higa 2022. To kineno kanyo ombulu manoyo ombulu Raila Odinga ne en 200,000 kende. Matini de giwuok oko. De timo ang'o? Mago jok mane giowa. Iyudo ni Migori samoro mi governor ticket, ng'ama mi ticket is not popular. Gin mane gichuno Raila ni Raila nyaka duoka nyaka ting' badgi kendo. Iyudo ni Kisumu ka ng'ato kaka Dr. Joshua Rono ma en mjumbe makama sani. En kata kura mano yudo kong'eyo nyaka kawuono. En okawe to miye ticket, kose miye ticket cha. Koro kendo struggle malich. Chuno Raila nyaka duoka ma Raila ting' bad. Koro ng'aye ka to ng'ama dhi ting'o oburu cha. Oburu onge time mar ting'o bad ng'ato ka. En ng'ato modhi ji timo fair nominations, kose tim fair nominations. To wadhi agreement ni koro wawene UDA ka wawene ODM ka. Ndio mane upodhi kelo zoning to ji podi gima dhi kelo problem nikech zoning no hinyo ga presidential candidates. Nikech nyaka uyud candidates mabiro pulo ji mondo odhi go kura.
ka no yudo ka didire samoro makata koro ki yad kura mar Ranguma kata gi mara Nyam to ingo mar Raila koro ng'ato Raila Nyam kineno counties makaluwo kaendi ne governors noyudo ombulu moingo Raila Odinga idong ne gitimo karata gi mono kanyo to wiye owere gi Raila Amolo Odinga wakawo yweyo kaendi mokwongo kaeto bang'e wadwa ng'eyo ni ODM osebedo ka loko pache iyudo kanyocha ne giwacho ni ok gidwar lemo moro amora kanyo endo sani giloko ne gidwaro mar mondo mi gin bende gitim ang'o migi lemo machielo maendi bende osebedo ka kelo paro mopogore opogore ka Jwang' bende wacho ni koro gichalo ka gima gijwang'o 10 points agenda gik mane ochwe kogno kod mosenindo Raila Odinga kanyakla bende kod jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto waduogo mulo mano kaachiel bende kod weche go eko mag dongruok michwalo kanyendo kod Raymond Molo kaachiel kod Ngire Tom Odhiambo Ojienda miyo janeno mara yiena mar mondo wakaw yweyo mokwongo kaendi waduogo bang' nyerere machuok kaachiel kod penjo magi bende chwalo kanyendo kokalo mbui magwa mag tudruok kaachiel kod namba nindo mar simu no 7 ma en chenro mar orindi mar siasa nyinga Joash Odhiambo Mitula. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Lafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia.
Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo kumoro moro mantiere janeno mar Color TV chiel mogik maendi mar chenro niendi mar orindi mar siasa, kaka wuono nwang'iyo kaka yamb siasa kudhe pacho kaendi kod liet mar siasa mabende idho malo ka wan kaendi kod Dave ka wang'iyo duond buch siasa niendo mar ODM. E kinde mokalo ODM nowacho ni ok gidwar lemo moro amora e kinde mane gidhi timo winjruok kod UDA. Ka oganda nochako penjore ni to kare wadhi riwore kanyo wadwaro ang'o, to gichak giloko pachgi kanyiendo ni gidwaro lemo niendo mar jalup jatend piny. Gini endi osebedo ka kelo wach pek. Chal ka gima ODM ne odhi adhiya ni gidwa riwore to ok ni ging'eyo gima gidhi dwaro koso en na. Agreement ma Amolo Wunyalego nosain gi Ruto mokwongo ne ni work on the 10-point agenda. Gik moko apar mane gikwongo giwinjore mokwongo. To ji ok dwa mana neno. Nitiere moko mosatimore, nitiere moko ma pod timore, nitiere madhi timore. But jo Kenya bo ng'ere maber. Gicha chieng' motere mbele rais to okuyu moro bosiwuok modhi mane court. Ni en gino is not constitutional. En gino koro mano endo kane netie chudo mane dwano chul jogo eko mane onego johera gi kata mane odwenyruok e kinde ng'anyo. Mayudo ka nochungi mochako chuoga put moro ma put nendo bende Fikil Faith Odhiambo gi nowuoke. Koro nomiye kanyo duol mochung' ne kedo ratich oganda KNHCR ma bende koro nomiye ting' nendo mar mondo mi otim mano. Penjo maduong' to bende jotelo kweth ariyo gi ODM gi UDA be gisebedo ka gisundo mar mondo mi gigi neni oket e tem. Jotelo oseneno ka wacho wachne. Kendo kata jakom mar chama mar ODM wanga ko anywhere aseneno koringo rallies mang'eny. Osebet kowuoye wachno. Jotend chama mar ODM sani omiyo luor kabisa Oburu Odinga daktari osebet ka wuoye wach nikech gima dhi konyo wan waseneno ji ka tho e wach maandamano. Nitiere jomoko piny ka Kenya kama pok owinjo wach tho e maandamano. Ba jaluto ng'eyo gino. Kendo kibro ng'iyo dala ka dala Nyanza ka nyaka yudie wat ng'ato moro mosehinyore wach maandamano. Wan ne waneno ber ni jogi be yudie gimoro nikech samoro ngima to ok nyal duogo. Samoro tie ng'ato ok nyal duogo. Lakini komige gimoro as compensation nyalo duoko mondo owe chuny ng'ato. Mondo waendelea gi kwe as a nation. Gibero chendo gi kuma giyiero kaachiel kod mamoko. ODM na piny gani kane dhi e twak mokwongo ne giwacho ni ok gidwar ko. Kamano. Kaluwore kod pressure kata ka jopiny ne sundo gicha giduogo ni gidwaro koro lemo mar jalup jatend piny. Maendi nyiso ni wera tutam ka onge kwano koso machani ma pod ni choko godo ji. Ok ing'e ni ji to be nyicho osedhi. Nikech Ruto en ng'ama nyalo biro kata to wuowa gi ji kende. Manyo kura for Ruto is not a problem. Kata kawuono ema nyisi ni jo ODM gi wach ni gin gi wuok e gichacha. Ruto probably mana kama many koche mayude. But en no neno ni onge aja no tim mano nikech nyigi sewinjire gi Raila. Kuom luor momiyo Ruto pano osewacho gini maybe in 3 or 4 functions. Ni kuom luor momiyo go Raila gi gimane Raila otimo ni Ruto wang'eyo. Raila nongolo Ruto lak jenzi. Mabe okuche ka netiyo mana kodwa marach. Ne gineno lupolo moro goje ni bwana telo no wach ni ok kadh river chania. Telo ne beni bet mana katwara ka. But ODM nyaka winjire. ODM jotend ODM
gi johera mag ODM nyaka winjire ni gidwaro ang'o malong'o. Irukamano wawinjore kaka jo ODM wacho kotenore koda lemo nendo kaende ka jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi nowuoyo lemo ma bende ODM dwaro kwacho ni lemo no endo mar jalup jatend piny en gino endo manyaka migi ikinde ma jotelo mamoko bende wacho ni kaluwore koda dongruoge mosechwalnegi gito koro gibiro sira jatend piny ma indi nyocho wache kar chung od bura nendo ma Narok ma Milambo ka producer marwa Elizabeth. Tutafanya coalition agreement na William Samoei Ruto ndio tutengeneze serikali. Kwa hiyo coalition agreement, the only position which is not touched, which is not contested, is the position of William Ruto, hiyo ya president. Hizo zingine kutoka deputy president ikiteremuka chini, sisi kama chama cha ODM sisi ni watu wengi sana, tuwezi unga mtu mkono na hiyo position atupewi. Lazima tupewe position ya deputy president. Ndio tunaambia watu ya UDA position ya deputy president ni position ya OD. Maneno ya housing, maneno ya TVET, maneno ya employment. Na mimi nataka kushukuru serikali ya William sababu katika employment juzi tu ndiye ametupatia ambassador ya kwenda Denmark. Wametupatia chairman ya Public Service Commission. Manendo kanyendo jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi kowacho ni ento lemo nendo mar jalup jatend piny en gino endo manyaka migi ka jaod bura nendo ma Narok ma Milambo manendo Kitalayo Lentutu to wacho ni kaluwore koda dongruoge ma giseyudo ginto koro gidhi sira be ineno ka lemo ni endi ODM inyalo yude. An gima da penjo jo ODM mokwongo ng'a gise groom manya bet deputy president. Mar ariyo ng'ado kaka Tandi wanya paro dire manendi ni nyoro nie kuma entie gik manendi ni nyoro timo ne waneno Atandi no bosendo iso kata matin kata gini kane igolo ndindi nyoro ne giwacho ni ndindi nyoro nitie kaka ne kano pesa moko mang'eny ne gero godo koriko chande kata be jaod bura masuno Junet Mohamed no sero ni pesa memiyogo ok nyal timo gik ma ndindi nyoro timo ang'o timo kane. Koro wan kwayo watu to them is only one. Wakikwago sasa ka jomo okege manyo timbe election moro cha. Musalia Mudavadi sani winjo maber kabisa e sirikal ni. Bwana miluongo ni speaker masani Moses Wetangula. Both of them as National Assembly mar Senate winjo maber kabisa. Chama mar Ford Kenya en Wetangula ni mana senator. Ng'ane gi governor ma Lusaka. Ng'awa kendo mano get elected. But Ruto no promise ni adhi kitiengo speaker. Ka gidonjo ni ro speaker ne momiye pod ochamo nyaka kawuono. King'iyo Amason Kingi nobiro gi chama moro ne pa. Ene mane nda chama no kende pok wanyalo members ge nyaka kawuono. Nonyise ni kata kibiro gi pa kendi ka kibiro ni wang'eni ji jokati weyo ni kocha cha. But wadhi mi speaker mar Senate ne gimiye. King'iyo ng'ato kaka Alfred Mutua nobiro gi maendeleo chap en kacha cha kende noonge ng'ato mora kendo but nonyise ni waziri idhi chamo dongo no chamo but Ruto nyiso gi ni wenwa weya wach president gi deputy ni walos kaka UDA agreement wacho to kodhi through to wadhi timo magi neno koro apane jogi wigi wil huru to is Ruto se prove nwa ni en ko wacho kodhi ni en one ne oken mar Uhuru Kenyatta moro manyiso Raila no dhi keto Raila president cha to one ne obedo 11. To gini king'iyo wach nendo mar ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nowinjo bed ni keto miyo Raila thuolo mar mondo mi obed jatend piny. Dong'ini king'iyo gido kiwinjo ni mara tie kaka pesa moko mag agents noko chul nyaka kawuono ni gin millions moko mathoth to bende gi wach mar ting'o bad ni jomoko nowacho ni koseketho ka to en be koro watimo ang'o malo kucho chonde okwadhi koro weche go iko yudo ka oking'eni Uhuru Kenyatta no lose election diriyo ka Raila oinga ching kama ang'o miyo mare no dak no weye Uhuru Kenyatta ne kane ni Kibaki Raila no ingo gi kura kweth piny 207 but dog again insist magitimo weche maricho kabisa mondo Kibaki odonje tero Uhuru Kenyatta no kata agreement gi jalop ne ng'ato mane gidhi godo nyaka he magiduogo mano nyiso modho nyiso jodala gi ni bwana mimi 10 yake 10 dongo loko rekode
uchako loko Raila ka masani pod uchako kundo goro Sifuna gi Babu Gino nyalo keto gi president. Mano nyaka higa man. Gino we kura pinje. Ang'o momiyo jo ODM kod UDA paro ni kweth mobalo mar ODM isiro kanyendo gi jatend piny Kenya machon Uhuru Muigai Kenyatta. Kiwinjo ka Sifuna wuoyo giseyo William Ruto magiwacho ni makoro donjore ODM dwa bar. Seche go iko jo ODM modong konchiel to gi jo UDA bende wacho ni jatend piny Kenya machon moluor Uhuru Muigai Kenyatta ema koro siro jotelo moko gi. Do ingeni rally mondi organize ok en sling ariyo. Ok en gara sling adek. En millions of Kenya shillings. Mi hire geche, mi hire ground, mi security, mi jo media, mi timang ok en sling abich. It is millions of Kenya shillings. Pesa go jogo golo kura. Mar ariyo, Sifuna cha en koro ntinde ne momo ujumbe mar Uhuru nyakeliete. Mo biye mbele japeny mo yanjo ge wane ni wapumbavu nyinyi ni apologize ne Uhuru Kenyatta ni koro jo modong kambe gi chama jo motelne gi jo Maria Kakuburu Dinga gi Gladys Wanga Raymond Omologini ni waje ni jo koro gin wapumbavu ni nikech koro sani ne yawang ang'o ma wango iye nikech en senator mar Odugo go no oversight Sakaja. Dong mano timore ka neno Karoli be nowacho ni no siro Raila kod milion moeyo 700 ka achiel kod chiendo go ekmomoko. Matin jotelo ginyalo bedo ni gintiere gi pesa ma ginyalo loso godo mag giwegi. Rombe go ekmomoko. Ok ingeni Karoli ginero ne problem. En gi problem nango. Bang election ka kore ka Ruto donjo. Karoli gine mano dhi gair Ruto mokwongo. Modi support ni bana Ruto koro en jatelo maber moloyo jotelo te. Bang to koro ka jelubo wacho ni wambe wabiwane gi maber ni mano neno ni Raila soge kachacha. Ni koro gin gi wuok okende ka en man gi shida. Ruto chako bet marach kwa kanye. Dogo chuni gido ni nokelo wach nikech nyalo paro ni ne ODM ne dwa nyaka riembo gi duond Busias mane gidhi magi chope court makodo no ngado ni ODM monjo be ni timo ang'o chulo gi. Koro mane ngini kige kuma ido ka ywaruok no chako bere kind jotelo. Ywaruok nitie but can you believe the principles gi agenda gi projects mag William Ruto ne japiny mi wacho ni Raila koro sedong we wachata new path as a community. To dirija no kethi community. Ne gidhi kendgi wuon. Koro Raila udugo kao jimo wacho ni Ruto koro konya in uncle mar joga ne nere jo nyithindo gi. Koro di kodgi. Koro wadhi kacha wate kaka familia di achiel mar nyikwa Ramogi. Koro sani endi ni koro gen gi loko ni koro Karoli ni Ruto charach moloji te. Koro gichaki kodwa ka gichaki tero wapuni. Rogi wacho kanyendo ni obro ng'iane na kaka rombe gigo eko mopogore opogore biro bedo kadhi nyime kanyendo. Ka were koda mano indo nitiere wuod lumo bendo sibedo ka temo mar mondo mi chendo mag dongruoge mopogore opogore ochope gwenge makaluo. Moloyo gino endo maneno kono timo maber en maneno mar opande. Maneno ni jopiny yudo opande. Nafwenyo ni nitie jomoko ma nyaka ne nyuol gi kaluo ka. Pok ne gibedo go opande. Podi kaya ne gidak nade. Gina pok gibedo go opande. Magiek debed ni kai kuma koth osebedo ka gogo ganda luo nikech yudo ka ji mathoth onge kod opande to ne wadwaro mar mondo mi watie Raila tini jotendwa wigi no wil gi wach mar kawo opande niendi kata chiwo ne jopiny opande kata keto machiegni kodgi koso nang'o nikech king'iyo kwan mag oganda ma sani koro ndikore gi thoth to kinde mokalo jotendwa gi noleng'a leng'a. Adwa goyo kamano ahinya ne Daktari Raymond Omolo nikech ka nodonjo department manomiye mar PS mar interior kanyo ng'enyne jalune ok otiyo kode kendo ji ne yanye Left Center to nokodwoko ng'ato moro amora mane yanye en nowuoyo gi jomo nyalo wuoyo go mane support ni bwana gimoro ni kama tin wadano chak kedo ne mond liete mochako widows program uchako bet matin uchako wacho ni widows tero wase handle wachgi to nitiere nyiri matindo gi iki omanyo nyako moro na bito nyoga abito kaone young women's program ma ikonyo gi weche pesa ohala bang'e odugo paro no ng'ama tin Raymond is youthful poden ike pod tin odugo wacho ni nyako many program moro manyalo konyo youth nyithindo matindo gi iki koro kaka wan kama odugo manyo ng'ate moro ni Salmon Ochieng Salmon gine dugo loso Kenya Youth Transition Initiative kuro Raymond nye run programs adek gi pesa ne
wakia kumogole pesu. But king'iyo gweng' ka gweng' ka gweng' ka gweng' iyudo ni Raymond nogedo ne ng'at moro. Kiwuotho matin ni iyudo ni Raymond notero nyathi moro skul. Kiwuotho matin ni endi ni Raymond no empower youths moko. Kaka nyoro nyocha kadha hero kachacha. Taneno ka wash moro ndik ni Dr. Raymond Omolo ka wash. Kora wacho ni we andri tuktugni apenye ni yawa to ma en ka wash Raymond Omolo la. Kora wuyo kanyago mpaka gi joge na mokanya. Ng'e ni mwana Raymond ema nyotimo ang'o? Nyomiyowa pesa ma wagero base, ma wagero kawash, ma wanyiew kawash machine, ma kata sama wawuoye ni gine gisechako doko geche gi yudo gir gimoro matin e program. Koro nyocha ka to nyocha nitiere shida. IEBC nyocha yawo program mar kawo kura iluongo ni continuous registration. But kane chako girwa matin tin mar ni waom ji mondo kaw ID to wayudo kaka okaw kura. Wayudo kaka kuro jogi kara shida gi ok en kura. Shida mar jaluo en ID. Kipande. En kipande. Kuro we went and spoke to Dr. Raymond Omolo. Ni number one, ID ni department ni. But nitie kaka ministry no pogo diere. Raymond lead side moroni, Belio Kipsang lead side moroni. Ndi wuonwa gi Belio. Micha ki wuonwa gi jatendi ma Kipchumba Murkomen. Mondo wuogi Ruto. Mondo pesa moro ketga ni kaw ka ID ni olal ama kikaw ID. Golnwa pesa ni monde. Reyo di mowuoyo gi jogo mogolo pesa na makoro sani ID nyalo timo ang'o? Ikaw nono. Kendo nyalo replace nono. But when you say this is not enough, can you help us mondo facilitate process? Mondo koro wakaw registrar ka to wamany jogo manyalo golo ji e gwenge mondo wabed kumoro mane wanyalo timo wanyalo kaw ID. Anyisi ni chakre dwe mar 9 nyaka sani Raymond Omolo osemiyo ji 350,000 osekaw kura, osekaw ID. Koro ikaw kuchino irito chieng' ma ID biro duogo alafu itemo ikaw ID, ikaw kura. Ma pod en continuous. Kata weekend mwakadho ni nye ne gin Manyata Primary School, nye gin Molo Nyalenda ka. Kendo wayudo kaka ji ncha nige seda kabisa. Nikech kwa dhi jir mwadhi Alego, iyudo ka ja 71 years onge ID. Ina sibido ko daka. Chieng' moro wachopo kuma bo mauto goro gere ndara mocho Musindo cha. Iyudo ka ja 80 ja onge ID. Kata mama moro mane pako mondo were mane manyadundo mono kama moero siasa ni. Oh God kara ncha onge ID. Raymond Omolo tiro ID kacha chama koro ogodho timamo. Dhirigo ne boyd were kura mar 2. Kara moro chanjo pako gi apaka. Machande podo. Koro gicha gimomiyo gino dhi konyowa en ma. Wasefwenyo ni jaluo nitiere kar 2 million moro. Masa moro onge ID to onge kura. An sure ni Raymond Omolo ko en lagi program neni. Mondo miji 2 million kata ka en 1.5 wabro ng'eyo million people ID gi kura to dhi medo namba wacha mondo wambo wadhi kacha ka wan gi 5 million kata 6 million mondo kwago kura koro wanya demand wach deputy president ikaw ntire gi kwan mag moro to wan gi numbers makoro sani tineno ka wach mar ni ODM dwaro jalob jatend piny en pod gi keto ODM madwaro jalob ker no oduogo support Raymond Omolo gire mar ID ni mondo jago kawaidi. To bende nitiere tungni moro mano duogo bedo kaende sana gini ng'eny gi jotelo makaluo ka ng'ato dwa timo gimoro maber yudo ka jotelo moko donje kendo rwako wechegi koma gi siasa maendi iyudo ka Raymond Omolo pok owuoga mar mondo mi oyware gi jotelo gi en ang'o minyalo nyiso japiny mar mondo mi wane ni koro ka ng'ato chako gimoro to chope achopa ma ok ni jotelo moko chak donjone. Jotelo wagi to osebed gi shida kendo gisebed gi miluongo ni entitlement moko manono but gikia ni jakura ni be sani osebedo mariek. Emomiyo Ruto gikaw example mar Ruto no donjo to en odonjo mane project nikech nong'e ni nitiere gik mano wacho wach Mama Mboga no se answer question ni sano gero 540 ESP markets across the country. Kano wach boda rider ichu ndara ichu keto koro gore gi wach ndara matekai to yudo ka samoro joge wagi Jesa no promise maber ni anta dhi bedo mjumbe ka beto mjumbe to ndiye kaka dhitimo weche bag bazari kuri kiro japiny gi 4,000 ma en 4,000 nyaka sadia to ndiye kuonde mo koro sudi giri ka wacho ni ji somo nono ipani somo nono ndini joro no biro gi paro moro ni somo ka dwaro bilion 30 kende koro nyiso jod buche mar mondo me ng'ato ka ng'ato ne ogolo milion
madhi 20 kochogi te kuonde chung' od buche 290 to gi county government miro nyiso nogol bilion 10 to neno ka dhi romo gi chiemo be gini endi jotelo ineno ka nokorwako maber debed ni CDF kaendi giyude gimoro tineno ka ma be gima koket ni koro bilion 30 ni doket piny to ji te osomo gi jopuonj nyithindo te oyudo somo ka achiel kod chiemo par ni pach ndindi nyoro ni ober mowinjo be ni jood buche gi te rwake pach no to ber but en gima ando no kaneno nego time kama anene president uwo gi wajumbe gi jogi te to duok anything miluongo ni bursary nyaka mar mjumbe cho duoke malo gikoso lit funds gi te mondo wang'e ni en ga pesa di mokwongo vis-a-vis students mag sirikal dwano puonji nikech ngire parents manyalo afford I believe ni pod gibro afford kendo lamo ni pod gimed afford but jok vulnerable gi inyalo timnegi nade mondo education koko nyalo bet free to bed affordable koro sirikal nyaka bigi na wima nikech nitiere presidential bursary nitiere mar county nitiere mar mjumbe nitiere nyaka mar women gigi te binyalo nitiere nyaka mar ministry kende manyalo chiwo binyalo duok pesa gi pamoja mondo wang'e ni yaw noket 750 billion e department mar education opoge nade mondo ji obed e school nikech parents na nigi shida kabisa kan tero jogo sani loka ne kata kuonde utefwambo ne gigo simu giwacho ni waleo gi nyathi e dhoot ere kaka inyalo konywa tudo ka jotelo gi eki basaris osebedi kitiyo godo e duoko lwedo kanisira ndalo siasa tan be abro timo ang'o abro pari e ndalo niendi matini koro kata kowacho ni ndi nyoro pod wacho wago kwano modu ni bilion 30 niendi nyalo romo gigi e kite pod pek pod nyalo dhi biro betie bang'e ni to ng'ama bro golo gibe jotelo gibro yie mar mondo mi omenda gi ekogol do ing'e ni gima ne wiwo wil kabisa ni CDF ok en mar mjumbe nitiere ng'ama iluongo ni fanda manager mane gobe timo ang'o but nikech jatelo mano yier cha engo donjo ga again to med ni eme nyako team development nikech wando tiji mjumbe to wang'eyo en a patron mar fund no endo koro sirikal nigi officials gi experts moketo kachacha be sirikal nyalo doka doke tebu magi winji nikech an ng'ama somo e mokonyo all of us wang'e ber mar somo to ji ok dang ber ni ok dhi school nikech wach school fee nikech wach ang'o jotendwa kotel negi president William Ruto nyaka ng'e wach mar education ni maber mondo kik bed ni kumoro nikech gini beningo gi population kaka Kisumu Central ka wang'eny ki compare kata gi Kisumu East population wane mondo beningo ni yawa kar mondo obed ni miyo mjumbe ni nyaka pogne ji 4,400 mondo wakeni we don't know how these things literally works but I believe ni project mar nini chato be nyanyo ka jomoko ywak ne kedo ni jodhi skuro jako duoko gi bashiri ko 500 zamura Kenya ni mar media Kenya ni mar ang'o mar sudi chembo dwar gitu nikech embe nchocho ni jisomo kanyo nyocho ni en bende kar chung'or bura ni rumo kapsere to dinero ni to koro kochul 500 koro jopuonjo timo ang'o wuok kanyedo kadhi e skul wang'e ne weche gi kuma gisiro mondo liete kainde mobedo sibiri kitabu kanyedo kod Raymond Mulo ka achiel kod mula ni manido mar ngire tomo jienda kanyo endo wach mar siro mondo liete niende itime nang'o kaka in ng'ama ntiere kanyedo machiegni kod Raymond Mulo utime ni iyiero nukoso uyiero kendo ere kaka ng'ato nyalo penjo to ere kaka iyiero abo there ntiere scrutiny magitiyo godo mar ng'e ng'ama vulnerable en gima okidhi adhiya nikech inyalo pok igedo ne ng'ama be ni godo but again in jafwambo ing'e kaka this then nitie jok man nigi shida kabisa society wagi wan wayudo gi pile ng'ato manye Facebook to oro ni picha ng'ato oro ni picha dayo moro oro ni picha ode kaka chal to wan tijwa en mana follow up oro jogi way ground can you go and follow up on this my village makama but again ing'eni Raymond Mulo be ng'ama karanyocha ni mana gi jogene moko magina e gwenge wagi wan ne chako mana support gi bang' Raila nodonjo kodwa kono but karanyocha en gi jogene ground matemo ne maping wan ka en gi gire matindo wacho ni this month one Siaya wang'e ni Siaya kai wanyalo konyo ji nikech census en ben gi report mar sirikal ong'e kaka giringo ong'e kaka projects giringo kono ko gido ka ina community ntiere kaka en gi pesa moro manyalo bedo ni kaka day apar
to koro focus village no endo osekonye nikech osebedo kokonyo joma are entire need king'iyo to ma ng'ato ne odak gi mogerne manyien ipenjri ka be jogo dak Kenya ka 2026. Erokamano ahinya Kimula ni kar ngire to modhiambo ojianda mabende osebedo ka chulo chenro go eko mag dongruoge mopogore opogore kaachiel kod asira mamoko. Professor to nitiere areas en senator en kenda location kendo onge godo but nitiere areas maseneno kosetime maber kabisa. Mokwongo en area mar somo ka. Week ma okadho ni, no, it was 2 weeks ago, Professor Njoku launch basari mamare was around 3.97 million. Opoga omanyo gere moro matin. Ngene beno weno kilo mo. Nitie kaka otimo gigene. Njoku kawe milion adek mamare. Opogo na nyithi high school. Nyocha ka last year en gimo osebeko timo yearly. Umanyo pesa ne moro matin through manager mare ma Simon Peter gitimo gigo pamoja to gitero nyithindo school. But nitiere project moro mabe osetimo maber kabisa iluongo ni white envelope. En ni ko gido gire moro matin to dhi to ochoko maomboga kumoro ochoko bora kumoro to miyo gi moro ni mana mato mar ohala. En mari miye lwete okete envelope mar acha. En ni mamari. But nitiere project moro mabe otimo en obiro kaka koro nche en moro ni market to pogo joka kidin ni madong women, madong men, madong jo boda madong jo manigi disabilities magi widows to kawo kala aluf mia to miyo different categories koro gine magedhi decide gine magedhi decide ni marwa dhi timo nade. Nyocha kaka jo tuk ma Kisumu County tati Marambi Professor manyo kindiki maomo ka but Professor Ugun botimo negi 1 million Kenya shillings majo kanocho karibu 8 million pesa cha kuro gine magi empower themselves with riwruoge ma tujo tuk niende. Professor sani nigi projects mag youth mang'eny motimo tije ng'eny ne ko yudo opportunity moro to bayo bayo ni bwana ntiere nche wakao kata police nche wakao jeshi nche wakao jo forest moko mago timo mana through yori nikech gigi bentie kaka nyaka timgi wadak Kenya ka ntie kaka otimo gi moweni motima mowe shwani ja Kisumu County moro odonje forces ja Kisumu County moro odonje forestry koro he has been doing it ono ben gi maganda ka ine mbui Kenya ka professor nyotimo ngani kama but projects mag youth is passionate about nikech professor ngewachi unemployment onge mar tich mabende osebedo ka okwakoro were mathoth pacho ka kabisa koro en nyocha sani kendo sechako program ni udani mondo youth oriwre ubede grube mag ji 15 moro mag ji 20 ko gido gire moro matin to bet paint ugo mbaka ni ungi project man udwa ya ukawash udwa ya hotel udwa ni pikipiki moro udwa ka pikipiki moro mar loan mondo bed ni ng'ato tiyo to ng'ato chulo but deposit mara lo 32,500 to chulo ni mondo koro modong' wiye ne modong' no koro sami tiyo cha to imbe timang'o imbe chulo yudo giri moro riziki moro matin to imbe konyori gi moro. Erokamano ahinya jagoro wacho ni mos na wango kanyendo wacho ni siasa tek wacho ni kom gavana ma Kisumu wacho kaindi ni endo neno kanyendo keno bura kaso ukech swaga so mos mar gi father bende wacho ni nitiere gwenge komago Umbei Keleti manendo county niendi ma Kisumu gwenge komago Muhoroni sub county wacho kanyendo ni en bende en tiere kendo luwo chende yonendo makare Soweto wacho ni nitiere Sondu kaito Onyango Dianga bende wacho ni nitiere gwenge komago Nyabondo aso jagowo Katumo wacho ni nitiere gwenge komago Arujo ward manendo county onogo ma Homa Bay kanyendo ka watieko nitie ja machon en ogai mar jong'ad buche jang'ad bura David Kinani Maraga osebedo kobo luoro osiro wechegi komaga ndikruok kaka joluto ombulu to nowacho gimoro ni chalo ka gima duond buch siasa mar UDA kata jatend piny owacho ni koyo moro osedonjo kuome otiyo kod otike duond buch siasa mar United Green Movement kaindi ka producer marwa manyenwa kaindi ja ogai duond buch siasa mar UGM owacho ni jatend piny luoro osedonjo ne manendo mokwongo koro momiyo sani do karombe wacho ni rombe go komaga siasa mopogore opogore sani komo bagi kweth makwero piny owacho
wacho ni imonjo rombe go iko gi jonjore kaachiel kod mamoko. En bende koro neno ni sa oromo kendo luoro osedonjne jatend piny komedo jiwo oganda bende mar mondo mi omede kawo kanyendo opande. Producer marwa ka ketnwa kaindi Maraga. IBC wako katika constituency headquarters. Some areas bali pengine tumeenda kama upande wa coast. Mtu anatakikana kusafiri maili nyingi na kutumia pesa nyingi sana kwenda kwa polling station. Na watu ambao wanatakikana kuenda hivyo ni vijana ambao hawana kazi. There is one place tuliambiwa Puma in Kwale. Kuenda kwa constituency headquarters mtu anahitaji 1500. Hiyo ni transport peke yake. Kuenda na kurudi. Na tunasema serikali ndio inatakikana kupeleka huduma kwa wananchi. Sio wananchi wanaenda kutafuta huduma. Na tunaendelea kuambia IBC wawe na hiyo registration center katika constituency headquarters. Lakini wawe na mpango kamili ya kwenda kila pahali, kila soko, waende soko. Ni kutangaza tu kusema leo tuko hapa, wiki hii tuko hapa, wiki ijayo tutakuwa pahali fulani, wasije wakakae constituency headquarters. Watu hawawezi kwenda huko. Hiyo ni kitu ambayo imepitwa na wakati. Kenya tumetoka hapo. Ukiona serikali inatumia nguvu wakati huu, hiyo ni kuonyesha wamepanic. Wamepanic. We fikiria uliona ile rally ya Kitengela. Muliona ile news clips. Kulikuwa na furugu yoyote? Hakukuwa na furugu yoyote mpaka polisi wakaenda huko. Wakatupa tear gas. What was the cause of they just wanted to disperse the rally. We fikiria hii walienda kwa kanisa. How do you tear gas a church? Pahali wazee wako, pahali watoto wako, na watu ambao pengine wagonjwa. That's total madness. You don't do that. So we condemn that very strongly, and we are telling Ruto, relax. Kenya is moving forward. If you are continuing to remain in the old days, Kenya is moving forward, and we are not going to entertain that. Manaika nyendo jogai machon ne bad migao nindo mar doja ng'ad bura manosebie rutaya David Kinani Maraga hijo kobe oyogo wacho pande to yango ni IBC winjo be ni kelo chenro nindo machiegni kod jopiny to yango ni kaluwore kod tungni mosenenore ni jatend piny Kenya luoro sedonjo kumi kaka Maraga en jaduong' odak e pinyne owuon. Ena ng'ama onego bed ni do manya gimoro timo. But Ruto tok nyal luoro Maraga. Akia ng'ama onyal luoro, but Maraga is the last person monego bed ni. Tewa tudi kaka koro ji ochomo yiero ni endi. Osebedo koluoro en bendo dwaro mar mondo mi. Na nene kata kawuono. Aneno ko fwayo ne yiende moko. Ofwayo ne geche ne wuon moringo godo. Girecha owetimo gicho ok tim kamacha. En jaduong' mane wasemiyo heshima ne kabisa. Kaka ng'ama nosetiyo judiciary mobedo nyaka jatelo maduong' kabisa. En gino bende gitayo piny from the angle ni gi advice rais kako nego bende rais tim. Okududu kendo Raila mokwongo chama mo Maraga gino man gima ginyalo timo. UGM ne okideka jalodi gicho sibiro ko wacho ni jatend piny ticho tam. Wacho ni koneno gik moko dhi karo sibiro kuyuago weche mag somo kanyendo sir kata petition michiwo ne jopuonjre kod ma weche giko mag thieth osebiro kanyendo koyuak wacho ni okone kadhi kare. Aparo ni ji jo Kenya ohero siasa kabisa nikech nitiere gik moko ang'wen ma jo Kenya ohero, jo Kenya ok ohero. Nitiere gik moko ang'wen ma dhi duoko Ruto e telo. Achiel kuomgi en wach health ma ineno gigore godo no. Nikech ng'ata ma ja Kenya mosebet matuo ong'e wot gimiluongo ni SHA kantu. Ka in ng'ama oseregister SHA ing'e maber ni SHA notiyo. But nikech ne system manyien ndiro nyalo bedo kod shida moro achiel ariyo adek.
but wan wang'eyo kata jopiny bong'e ni ka isebet matuo midhi e public hospital to in kod gimiluongo ni SHA misechule gimoro matin, SHA nokonyo. Mar ariyo, akia ni Maraga ginego beneno gimiluongo ni affordable housing ma Ruto geroni. Sano gero gi 240,000 across 47 counties. Gigi gin gik maricho. Nikech nitie gimiluongo ni slap upgrading. Wawuok gi gik miluongo ni shanties ka mondo wadag e udi mabeyo kaka jomoko. Wadag e udi mabeyo kaka Maraga gin odak e goeko. Mago ok gidwa neno. Nitiere project maduong' akeni aneno ka Maraga no nigi yudhe moko ochung' e toke. Yudhe go be gipogore gi Ruto jaromo godo ka Ruto pogo negi nyota ka. Onge difference. Gin mana joma tindo. Nikech no wach ni joma apply nyota joma yudo nyota ka gin all of them are below 29 years unless ka in a person man living disability onego chopo nyaka 35 years. Ang'o momiyo gigi Maraga nikech aneno ka ber Ruto nigi rach mamage. Ndiye okanyal Ruto as a person. But ka ng'iyo role mar mandate ma jo Kenya nomiye mar telo ne Kenya. Tan ga chila ria dek moko bada siem ni ma to timo maber. Nase wach ESP markets magin 540. Kano wacha batu mama mboga to no wacho ni wajo gidongo moro ma conducive. Mono bene gitimo. Mono bene ka uno gidhurai. Neno kimuko jok mano dak road reserve, jok mano sebe ka tie road reserve. Ok ni muko gi mara. Imuko gi nikech nitiere chiro moseger negi. Maiza keni 7-story building mono bene giditimo. Gidhi use yi. Ang'o momiyo igoli road reserve tigo koko to cheo gerni chiro kacha monego bene dhi use. Kora kiani siasa wa mapingo Ruto gi. Akene gipinge be basis ni en ng'at ma okotiyo kuzi the basis ni en ng'ama nigi relation. Ngech samoro jo siasa nigi shida gi moko ma ok wang'eyo. Ng'eny interest jo siasa ong'ere kendo giboro kasana gi interest mar japiny. Gini gidhi kumone no ka dwache nyalo chopo. Dwache nyalo chope. But koro bwana ni yogolo giche lwetgi nikech ng'acha bosekore ka tails moketo piny. Ng'acha sekore ka tails ma ka tails ok dwa kiama ne giyude ka. Ne waneno gima kata Ruto is doing in Nairobi by cleaning Nairobi river. Macha ne gima onego bed ni kata previous government stream. Kech pigi cha ema konyo Nairobi. Koro ero time kama cha mai bathe aneno ko gero drainage system maduong' ma kata gari nyalo ringe. He knows the problem ma Nairobi ni godo. All our towns nigi shida mar drainage. Nego bende ng'iyo wach drainage kaka pi nyalo wuok ni kaka otucho mang'eny. Pi dhi kanye, waste dhi kanye. Wach waste ni itime nade? Odundu go eko mag minyaga siwejo osebiro ka kelo shida. Kamano. Nyaka wang'e ni gigo eko gidhi kure. Erokamano. Wach ni mogik kaendi ka watieko inyalo nyiso rowere kaachiel koda oganda luo. Wach ni mogik ka ing'iyo kamera. Yudhe wetena, rowere wetena, nyaka wa decide gisani ni wambe wanyalo bedo jotelo. To waseng'eno jatelo mose show a good example, mose chungi yudhe. Kata king'iyo e bathe kame Ruto nigi yudhe mang'eny mochako go chon masani gin jotelo. Mabedhi bete mana jodongo ka en. But opportunities gi dhi dong'nwa. Koro nyaka wambe wa step up mondo wawuog oko mondo wa support serikal moseneno ka chungi vijana ni. Korwa piny ka e gir governor wan wakwayo mano support no Professor Tom Hind. Kech wan kod plan maber e weche roads, en kod plan maber e weche watch water, en kod plan maber e weche ECD, en kod plan maber e weche youth empowerment. Wariwre kanyakla kaka joma tindo mondo wa support joma tindo wetewa, but positions moko mapod ok wanyal kawo nikech nitie moko kaka mag president manigi age nyaka ibed 35 years and above. Eki bed president makabe wachung kod President William Ruto nikech en me waseneno gimotimo. Jomoko giomnwa agenda ok nyal bet one term gi Kasongo. Agenda en wach development. Koro gibino gi wach agenda mondo wambe wane kaka gima giwacho. Wa compare gi President William Ruto mondo we decide on a way out again. Erokamano ahinya Kanyendo Deva Owango mabende ne wantiere godo odiochieng' ma kawuono kidienende mar orindi mar siasa kaka rawere wechege kuma opogore kanyo enda gino ni kama nitiere nendo watemane gima wanyalo loko paro kendo wane ni wayiero go eko jotelo mabende nyalo
otionwa wabro chakoro mokande moke ndi ubiro kama kwongo bro medo biro kwa wuoyo kanyende weche geko mag siasa geko ma upogore janeno mara erokamano kuom ne chako bedo kode kidino endo mar machiegni pacho sa achiel ng'endo weche sa adek achiel bende koda chendo ni ende mar urindi mar siasa uriti masani nyinga Joash Odhiambo Mitula bed kod otieno mokue.